Kambi loso teini matiyo gi ler mar chieng' kata sola mar Sun King odiochieng' ma kawuono ne oyawo kar lony margi e boma ma Kisumo. Kar lony no igeno ni biro chiwo thuolo mag tich ahinya to ne rowere modak e boma no. Kanoloso jatend migawo mar teko e kaunti ma Kisumo Jeromo Chieng' owacho ni kaunti no orwako okang' ma kamano nikech yepo mare biro kelo dongruok e sekta mar teko. Chenro no bende jotend Sun King ne olando ber magisetimo mar tero masin mar loko teko chieng' e kar thieth mar Sima Opepo mani Mamboleo, gino magiwacho ni biro konyo e chiwo thieth maber ne oganda. We welcome this initiative wholeheartedly because it speaks directly to our county's development agenda, an agenda anchored on sustainable energy access, innovation, and inclusive growth. 24 million customers across the world are using and have access to a solar product. And those 24 million customers sit in 12 different countries, from Asia right across to Africa. Kawuono watimo donation Simba Opepo dispensary mano ni Mamboleo kocha. Wamiyo jo hospital cha power hub mar 3.3 kilowatts. Matene ni hospital cha sani koro ringo gi sola 24 hours. Chakre gokinyi gi gotieno te otiyo gi sola mar Sun King. Gima miyo nwa yiero Obuolo kacha en ni waneno ni kacha konyo ji moinge 10,000.